kendo odhi chalo gi modhi nyalo. Okay. Kojopre ka chiel du mar abiriyo no oro dakteche 2,000 oko osiptende. Okay. Gi nurses gi clinical officers madhi 4,000. Koro total ji 6,000. Chakre wayud loch Kenya ka. Mae namba mang'eny mar healthcare workers ministry oro dichiel. Okay. Nyiso ni gimotimo maneno motimo ni ministers manentie kate ne chuno ka higa wang'anyo dwe mar 3 gi dwe mar 7 wadhi e ndara mondo wadhi mondo dakteche gi oro osiptende. Yes. Koro mano nyisowa ni kare dwale ni en ong'eyo ni mondo mi wayud universal healthcare mondo osiptende oti jotich nyaka ndiki to kendo pesa gi ok odwoko piny kaka nowinjore ma 2017 cha mane pesa moketo dhi chulgi. Okay. Yeah. Ma endi dhi kawo nyaka jomoko manyo idwa ng'ad pesa gi kako so mana joma nyien cohort manyien midhi kawgi. Koro jok mete ng'ado pesa gi higa mokalo cha ne nonego wang'any dwe mar 12. Yes. To waromo gi deputy president mo oloso wach gi pesa gi noko ng'adi. Koro dakteche manondiki dwe mar 8 higa mokalo 1,270 gimichulo gi full salary. Okay. Mondi ka wuon 2,000 gi bichulo mshahara full. Okay. Manyiso ni ng'at moloyo e gini te en japiny nimar osiptende mache onge dakteche ka iyudo ka koro county ka county yudo at least dakteche 30. Okay. Moko 20 moko 50. Ko nyiso ni dakteche dhi bedo mang'eny osiptende, nurses dhi bedo mang'eny. Nyiso ni jopiny dhi yudo thieth ma gidwaro. Mano e gima kwongo mano dwaro gi sirikal ma government. Mano odo ma demands. Ero kamano. Wach mar ariyo mopogore gi internship nen mane? Wach mar ariyo mano dwaro ne en wach mar social health authority. Iyudo ka SHA ne ok ti, nokony jothieth to nokony jopiny. Okay. Nimar ka in gi tuo mar idwaro bede ICU to sani mi mana 4,000 kende. Manyiso ni chuni kata kidhi mana Jaramogi kata kidhi e public hospital nyaka imed pesa. Mar ariyo ka in gi tuoche mag chronic, ore ni cancer, tuoche matamagi. Ywayo jige. Ne gi dwoko pesa piny ka gi golo 500 gi 50 manentiere NHIF gidwoko 1,300. Koro eso gini mawa en social health authority mo jiu jotich medo pesa mang'eny. To sani chuni nyaka med dogi ofuku mondo yud thieth. Koro ka donjo wik mokwongo nogolo mar ICU mar 4,000 per day ok 28. Okay. Nojako golo wach mar cancer mar 300 e higa cha ok 550. Okay. Koro kanyo wayudo yweyo matin. Mar ariyo nowacho wach mar comprehensive civil servant cover ma jotich te mantie civil servant. Yes. Nite pesa ming'ado gi 2.75%. To pesa gimoro mar medical allowance be ing'ado gi. Yes. Koro wacho ni jogi no be ni miyo comprehensive medical cover mantiere under civil servant mano gol gi SHA. Koro ma be chwe winjore ma giketo. Okay. Ma oket ne jotich te mag sirikal. Emani koro ntiere counties moko gi ministries moko ma delay mok chul pesa ni by 9. Koro bang' kanye ma jotich ok yude thieth no. Koro mano gimari mano mani mondo doctors gi healthcare workers gi civil servant po yude cover maka gi hospital to kibed ni thietho lakini thieth mitimo no iwuno kinya yudo. Kaso no cover ni bed ni tiyo ne jopiny be. Ni mar kapo ni SHA ok ti to nyiso ni tij daktari be onge. Tich kidhi hospital ng'ato kobiro mondo thiedhe to ok onya chulo to gin doctors thothne nitiere rooms kata girito. Yes. Koro from administration point ok gibi donjo kacha koro tich be onge. Koro no gini oti. Mano ne request mar ariyo. Okay. Demand mar ariyo. Demand mar adek en wadwaro ni osiptende ma jatije bede kik bede ni gina hospital ma kidhi in daktari no jatuo to ka yore lab to onge reagents. Osiptende ka udino jatuo high lab kodhi e pharmacy onge yath. Koro wayudo ka thothne dakteche wacho ni ineno jatuo ma en gi emergency ma jatuo minyalo konyo to nikech hospital ok onyiewo yath ipoke jatuo ne otho to thothne kotho to wede jatuo ni daktari moko timo gimane timo. Daktari otimo nyawo negligence ma daktari. Koro wayudo ka wach mar negligence ne medore kabisa to ng'iyo negligence ni kuom daktari ok ng'iye kuom hospital ok kuom mar sirikal. Koro wadi mar ni osiptende gi obede gi reagents ma ka the labs to yudo services. Okay. Jiko the pharmacy to yudo services. Emani makoro ng'enyo ok en gima nyatime ok en mar
national government kende. Okay. And both national government gi county County government. governments. To ne agreement mono assign ga mokal no counties o ni give ensure ni osiptende ni gigi madhi konyo jo piny. Madhi miyo dakteche bedo supported mo team services gi. Mano miyo kuone mapok gigi otimore. Thothne wan gi ng'anyo. Okay. Ok ni kaka sani wan gi ng'anyo moro Kwale, wan gi ng'anyo Kiambu. Kuone tema gigi pok timore wang'iyo monito ni dakteche mor kata sani dakteche mor piny gi. Yes. Mondo gipuonje mondo ging'e tijgi. Chuno ni mondo gibed supported gig mag tich. Okay. Miyo tools mag tich nyaka bedi. Tools of tich nyaka bedi. Ma ka onge to jopiny ok nyalo yudo thieth magidwaro. Erokamano. Mano gima adek mano ma demand e wach mar ng'anyo no. Jogi nyaka ne waziri gol notice ni gisebedo dispatch gisekao letters mag appointment koso. Kono ang'iyo nyoro godhiambo ne akuom ji 6,000 ji madhi 4,800 osekawo barupegi. Okay. Manyiso ni koro sani ing'e en ka process na koro yud next of kin ni bank details ntik mang'eny birth certificate biodata mari captured te mondo giduok ministry bank kanyo to gi arrival letter nyaka idhi report a station morie cha kapo ni ori mabi nyaka idhi mabe yud arrival letter kapo ni ori Nyeri nyaka idhi kuno koro mago documents tego onego giduok ministry by 15th. Rore gi teko mar ng'ato. Bang' mano kaskoro gichaka tich ma gin gon sani. Erokamano ahinya. Nyocha nitiere dakteche moko mane okaw under universal health coverage ndalo mane wan gi COVID-19. Gisebedo ka ging'anyo ma terms mar gi ne onge PNP. Wach gi sichopo gi kanyo nyaka kawuono. Igeni kanyo sirikal notimo tim marach. Ni mar chike ma Kenya ka wacho ni ng'ato ok nyal tiyo osiptal daktari achiel gi daktari machiel to machielo chulo pesa mang'eny mo chulo matin. Kata nas achiel matiyo tich machal oge kama achiel chulo mang'eny to machielo matin. Koro kanyo sirikal noketho chik. To chik nyoken mar Kenya kende chik ni en universal iluongo ni ILO Convention 100 ni work of equal value must be compensated equally. Kutiyo tich machal nyaka chuli marom. Lakini kae ndalo COVID ni sirikal ndiko dakteche mane 200, nurses, clinical officers to gichulo gi pesa manus. To almost nen kuom nurses gi clinical officers. Chulo gi pesa matin. Koro kaka kana gitimo gi marach. Omiyo koro koko mane nitie cha nomiyo budget oketi manyoro ne minister wacho ni e higa dwe machako ni gido timo verification ni universal health care workers gintie ma ok gidhi convert jok ma gin ghost workers. Then within I think dwe achiel ariyo gite will away from contract ma gin go mari chudo joka ikedo gi permanent pensionable terms. Chudo magi machalo statutory deductions moko manege ywak ni ne ing'ado gi osara to bed emitted ne KRA ok bed emitted ne NHIF ma defunct cha NSSF gini mago be ne uwinjuru kod ministry. Gini ma ok timore ne jogi kende. Ma timore kata mana counties. Ni ma yudo ka statutory deductions mag SHA ng'adi dok chul. Yudo ka bank loans ma ji nego ng'adi lakini ok kutere bank. Yudo ka pensions SACCOs gi ng'adi dok ochul. Koro magi mano winjore higa mokalo ni onego beni chulo gi within time. To kata ministry ne wacho ni gibo chulo gi. To magi apana gina administrative failures mag joma ni sirikal gi ma koko ng'i malong'o to gi gitimatima koro chuno nyaka wayaw wang'wa nyaka wang'i ni gigi be o follow up. Yes makidhi link tiro ka dweche moko kaponi kaka mar pension ido ka king'iyo statement ni in sebedo king'adi dwe ka dwe lakini en ok dhi kucho lakini mag SHA gi chuno ngene giketo rule kacha ni bang' tarik 9 kaponi ok bedo remitted to onge services miyudo. Ma koro ng'iso ni ok wanachako winj ng'anyo kendo koso ng'anyo kata sani nitiere Kiambu gi Kwale aneno Kwale ka nitiere ng'anyo wapango pod mana mabe nini ilongo na Nakuru. Kericho ka wapango moro Kajiado be wapango Mombasa ng'ani ka sirikal maduong' kaka koro Duale ochung' matek gi wach mag healthcare motimo gik midwaro mag ndiko dakteche ma gindiko gi keto weche mag yedhe gi mondo ti kata weche mag kemsa mondo ti nitiere
weche ma counties nyaka tim. Okay. Counties responsibility mar national government mose timo part mare. Yes. Koro part modong' en mar county mar counties. Yes. Ngech iyudo ka koro sani wang'iyo wane dakteche moor gi te. Ka gidhi e counties ka. Kaka gidhi county ma Kiambu. Gima ginya timo onge. Ngech stuck ni kanyo. Oginya somo, oginya tiyo kuom timo gimoro amora. Ka gidhi Kwale be kamano. Ka gidhi kuonde machalo Nakuru, Kajiado be mano matimore. Koro nyako mano ok muonwa kaka national government mo mare counties nyaka tim margi ni mar ka pod yedhe onge osiptende gi nyiso ni dakteche gi pod ok nyal konyo ka pod dakteche mantie kagi kaka gima timo no Kiambu ma daktari en consultant isesomo isetiyo in iwacho ni in orthopedic surgeon for example iwacho ni in clinical pharmacist donc iwacho ni in a specialist dentist to kidhi hospital bale tich mitimo in a specialist lakini mshahara ichuli kaka intern japuonjre. Koro yudo ka isetimo kamano higni 10 to ka hospital ndiko specialist machielo to ikele ewi mari. Koro mano mano ka pod timore counties to ok muon wakwero gik maricho go ni mar gik maricho nyaka be dogo wan gi universal human resource ginene manual wan go yes wan gi mar health ne go Public Service Commission ba national government nigi go ma bende obedo domesticated nyaka county governments gi. Mara ngomo meyo gine oklo. Ingeni thoth counties gi apane jomindiko ka gin mana jomindiko yor siasa. Ko thoth ne manuals gi ogengi. Promotions maduje dwaro ka itimo politically. Ko yudo ka ng'at ma osebedo katiyo okara achiel kata jolo kata ji 200. Ka koro Nakuru ka dakteche mosebedo katiyo kacha 200 ma consultant. Ichule kaka intern. Kochopo kar mondo gibed promoted joka gikawa apar moko gi promote gi kisiri koro mago gimo konya yie mo nyaka kwer gidhi hospital onge yedhe onge gimaji konyo jopiny koro bedo ni sirikal maduong' ooro jotich to jotich ok nyal konyo jopiny ok ginyal puonjo ok ginyal timo tich monego gitim cha miyo waketo counties mondo bed accountable yudo ka koro sani pesa no oor ne counties 30.8 billion masani national government onge gopgi to koro counties be nyaka bed ni gibedo accountable mage chulo KEMSA mono koro yedhe jak bedo hospital ok ni koro pesa gi igolo dhi ma kuonde moko maka chako higa ni kendo to ni pod gini go KEMSA onge yedhe mama no timore ngene motimore counties kabisa counties kelo yath gi gari lori moro achiel yumi yath ono malo kata mana million 50 kas gi peni mano nyalo konyo dweche 2-3 koro mano mago gi pod kapok otimore pod nyaka wadhi mondo otimre ni mar samo wadwaro mondo dakteche obed supported otim maber wadwaro mondo jopiny oyud thieth madwarore mar sasa mwang'anyo kata county sasa mwagoko ke county wanyiso ni wadwaro ni ka jatuo biro mondo nene kacha oyudo lab matiyo maber oyudo yath modwaro maber mondo changi ni mar chango jatuo e mor daktari masama daktari oponyo bedo gi jatuo to kochango nyiso ni daktari ma enyore ka to bro ibo konya yie bano mi pod kwar walongo wach mar ng'anye counties kata walongo wach mar ng'anyo kaka nodware ka national cha nyamodo no konya japiny ngech king'iyo sani ng'anyo matimo higa mokalo demonstration matimo kate sare jo dakteche ondiki ng'ama gidhi konyo jopiny ma gidhi konyo ngech koro dakteche 2,000 nurses madhi 2,000 gi clinical officers gite nyiso ni line mani pango ma kidhi hospital tibedo ndalo 3-2 kapok ino daktari cha dok piny to criteria mane ma ministry tiyogo mar keyo intern doctors gi nikech ang'e ni Kaluo ibiro yudo ni en gwenge ma malaria ng'enye gi tuoche moko ma ng'eny Kaluo mo ng'eny Kiambu county gi Kenya madiere criteria mane sirikal notiyogo mar keyo jogi ni wacho ni kuonde moko ji 30 kuonde moko ji 20 pimno nena kanyo ng'eni mondo yud intern doctors kaka hospital nyaka bed ni hospital man gi specialist ko luwore gi mijingo ma hospital nego kiyo ka sani county ma Homa Bay noore interns 12 king'iyo ka county ma Kisumu pana oor gi 30 iso ni luwore gi numbers mag consultants ma in go maka dakteche odhi kacha to tich bod tiyore maka dwarore nikech intern doctors gi dhi tie bwo consultants yes gine ka timore niya wan kae gi intern doctor in the first call gine ma gintie kacha first of all then wan gi medical officers ma mosetieko gi next then wan consultant so in any setup
tich mag timo cha nyaka koro bingi gi consultant ni ordinary mano mi wan gi rotations mopogore kar nyuol kar surgery kar nyithindo koro nyaka ibed gi specialist kuonde go koro counties manego ema yudo luwore gi gimoro ka po nitiere for example a county man gi hospital madhi adek man gi specialist gite then giyudo ji mang'eny giyudo doctors mang'eny mosi jopiny kanyo konyore mang'eny koro counties nyaka invest the health care a particular human resource mondo ka med gi doctors madhi konyo nitiere program moro mane chendo ahinya ndalo sirikal mar Uhuru Kenyatta nochako ting'e nyaka sirikandni mopogore kod midhiero mar KEMSA gi ywaruok mar county gi KEMSA wach mar equipment leasing mag ne uti mag thieth mag piny owacho wach ne ochopo gi kanya nyaka kawuono. Ingani idea mar equipment leasing was a very good idea. The essence ni mwana gwe noti mweni kidie osiptende te level 2, 3, level 4, 5 iyo doka yengi equipments ma they make work easy in terms of diagnostics or diagnostics of the different ailments. Money is the essence mar leasing ni. Lakini yung mga team go king yung report nga wacho ni no gi ngiyo the ability mar counties in terms of mixed skills madhi mi machine gitiyo koro mana mi it's a good project mane actually lo konyo kino konyo kuone mang'eny di kuone makane ntiere dakteche mane dwaro rego ne mi ji neno yudo results okigol yo be kiori Kisumu ogoli let's say Baringo kiori MTRH koro en give value e man ni noti me rikni ni mar mixed skills mar healthcare workers no kongi manyalo mi o continue o karo di baber king yo sani hapa ni gitemo timo moro ma gitimo different one ma koro I think in partnership yes but ideally kata mano ko kage gitimo without giving value to mixed skills ma thing unique machine mo ketigi pesa mo ket ma jo penigi and o ensure ni ja peniko the hospital kayasa to yudo that diagnostic services makonyo mondo yud duoko madwaro ok ni optiyo pesa machielo ogo erokamano ni mulo wach mar riyo ma Social Health Authority ni SHA ma wach ni osebedo ka chendo nyaka ne chake wach ni sani beto bero tiyo nu maber kaka dakteche kendo konyo piny to attain gimodong ni UHC ni to nya neno ka waziri bende uwuok oko mar wacho ni nitiere dakteche moko makoliud mar koto jopiny kokalo kuom agulu mar SHA ng'en kinyo SHA wan gi claims mag ghost patients claims moko ma false kod mamoko ng'en kinyo SHA kinyo kaka nokete in fact jok montero SHA court ne ni union wa mano kodwa mondo dhi mbele nikech ne en gi benefits package mane tin ka ni compare benefit package mane go gi mane NHIF ne go ne dhi chulo jo piny mondo odhi ofuku mondo go yud services man was one of the biggest concerns man wan go alafu ne giketo ni kapo do Kenya chulo SHA to Kenya yudo any government services ma in a way was also unconstitutional but court mar appeal I think no keto was gi stay makoro gi odhi mbele koro pugruok mantie sani e kind wach mar SHA gi dalo manentina kumicha gi Dibora joka ne gin mana wuoyo to minister masani okawo keto opinion ni golo idea ni to giwinjo apana gin kata minister mar health gi Oluga gi Mudhoni ma directly na Oluga sani ki miyo gi opinion mar issues ma udwaro to giwinjo ke chaji wach mar ICU wach mar critical care ne gingiyo ma giluso changes on that gimariyo ma kinyo sani most people report ni ka gidhi inpatient to actually give the services kidi hospital to be admitted to actually shachuluni mano is a reality ma jiyo sebedo ka report maso ni sani otiyo the only concern opportunity en mar outpatient ni mar outpatient services doani idhi level 2 level 3 mudoki bed referred kuro samoro kune ma jiyo okudhi this level of 2 and 3 modi directly level 4 5 tiso gimundo gidhi those level 2 and 3 a primary health care ma actually according to SHA and mundo bed free completely kuro the level 2 3 cha okidhi e focha ema samoro bago jini mar samoro level 2 3 go onge ka mangado ntie or samoro dika hospital onge machigni gi japeny or samoro di hospital ma en onge daktari onge nurse enana gi or mogere kanyo koro mano pod tago ji mano atemo nyiso gini
there's a way mane oikiri kata ka ng'ato dhi e level 4, level 5 or level 6 cha to pod obedo covered, pod ikonye. Dibeni luoro mane nitiere traffic in terms of jopiny mane dhi samoro kada Kisumo to mondo adhi Migosi Health Center kacha tamo mamota dhi mana Russia nikech Russia chigni koda bende to service mana nyalo yudo Migosi Health Center to sani Jaramogi Oginga en level 6. Ing'e mane giwacho ka ne gidwa timo mondo gi ket ji odhi level primary health care, gitemo support primary health care. Yes. Maiso ni level 2 and 3 ni gitemo keto free service completely. But kuro onego bed ni level 2, 3 gi actually capacitated to offer those level 2, 3 services. Nyaka gibed gi nyalo mar chiwo those services. Midwaro go. Koro rema nitiere ni levels go onge gi nyalo podi. Nitiere ukora mang'eny wach mag level. Ng'ato nyalo chiwo to waya hospital to wach ni ma level 4. Magara kine no dwe mokadho Kenya Medical Practitioners Date is cancelled. Yes. No duoko hospitali madhi mana 700 piny. Nitiere hospitali moko ma nitiere Kisii, mana nitiere kata Kisumu, kuonde ma ondik ni level 4 to king'iyo services magitimo to en level 2. Okay. Nitiere moko ondik level 4 to king'iyo services maginyalo timo en level 3. Onge daktari, onge nurse midwaro. Yeah. Daktari wang'adi mana kanyo mondo jowa understand levels mag osiptende gi. Ang'o ma kelo pogruok in all these levels mag health facilities? In king'iyo level 2 en kaka like a dispensary. Moko mag kor gwenge. Moko mag kor gweng ma kidhi yudo nurse. To yudo nurse yudo ang'ma timi ka. Then till level 3. Okay. Ma onego bed ni nitiere maybe daktari mo achiel to gi nurse to gi services magitimo kanyo. The one gi level 4. Okay. Level 4 kor gin county levels, sub-county level hospitals. Okay. Moko mantiere sub-counties ka. Level 3 cha en health center. Then one chile gi kako now level 5 county referral hospitals. Okay. Then one gi level 6 kako Jaramogi medicine en cha Kenyatta. Yes. Kor levels gi malo kamai. Okay. Levels go di luwore gi man gi theater, luwore gi daktari magin go, luwore gi lab services magin go, luwore gi wards magin go. Okay. Koro ng'ato koro do wacho ni en level 4 to onge theater, to onge ward, to onge dakteche. Thothne ka jodhi kanyo igeni ma level no be niso level mar capitation, level pesa manya chajo e oro shagi ni gibi. Okay. Koro nyaka jomoko keto that level to services magitimo kacha en moro mar level dispensary or health center. Koro king'iyo dwe mokadho inspection manitimo gi council ne giduoko karibu spende 700 piny. Moko ne giloro, moko ne giduoko piny nyaka kama ka in level 4 to be level 2 giduoki level 2. Ka in level 4 ne be level 3 giduoki level 3. Maiso ni okijatimo services midwaro ka. Mano miyo koro samoro osiptende gi nyaka bed ni gin e yo ma konyo jopiny. Ki sama hospital wacho ni en level 4 to jatuo dhi kanyacha to gionge nyalo mar miyi services cha. Inya bedo misdiagnosed, inya mi thieth moro moko nego bed ni bedo go. Okay. Mano miyo sama idhi hospital ing'iyo ni ng'a thiedhi en daktari mane. Okay. Nikech mano bro miyi mijing'o gi trust mar services ibiyudo kacha. Be gin gi lab madhi konyi. Kose idhi kanyo to ichak iyud lab machielo. Be gin gi yedhe midwaro mondo mi okonyi gi. Nikech nyaneno kanyo ka Ministry mar Health ogolo lendo e gazeti makawuono, notice to health service providers, anyone defrauding SHA fund will be criminally prosecuted by the government of Kenya, converting outpatient claims into inpatient claims. Mabende Duale nyocha wacho ni odwa bedo mang'eny ahinya, forcing unnecessary admissions. Ituo in tuo minyalo thiedh tidok dala ting'isi nyaka ibed admitted mondo facility oyud pesa. Patients sharing codes to claim more services. Doctors maun sharing pre-authorization codes. Ajuoga daktari. Ingeni magi ni koro mako gima minister wacho ni gima ber. Ingeni kuen ku. Kadi bed mana kerti kwalo, podi mana ku. To ngama wacho ni kwalo koro kuone no ber. Koro wano wacho gima achiel. Ni kidhi hospital gesane wasenyisi ni problem mantiere gi social health authority wach mar outpatient services. Koro sama ng'ato loko ja outpatient to bedo inpatient mondo bed covered, the problem ka. Nikech mano nyiso ni problem maduong' chokwa dhi bedo solved.
okelo geriami mondo solve problem mondo wacha ni gin yo cover jogi how do we change it to cover to kelo ko jok mantiere outpatient to iketo inpatient mondo yud mondo gibe obed ochulne gi gini muntiere shida kanyo one point mar ariyo en ni sama no atimo investigation wa kaka union ni en wach mane mar defrauding matimore gi doctors ni to ero ka thothni ero ka hospital oyudo contacts oyudo details mag doctors hospital moro mantiere kata mana aparo karwani kaka mwacha nitie Turkana to kose kaka se yudo gitimo surgery mag claim to daktari mag claim kumini ero ka nitie kata mana Kilifi ma daktari no kia kata koro nyiso ni donc samoro wan gi concept ma telemedicine mano onge ka ma ero kama onge ka gimomiyo gino bebedo detected that digital aspect marsha ero ka gigoche daktari gipenye ni binitimo surgery hospital makama kama tudo ka daktari ro kia kata daktari ni kwale to timo surgery Turkana kuri ka daktari no kika no tigi details ge ma sani wa complaints mag daktari ni no ayudo message a text ni atimo procedure kai tanawe kanyo koro defrauding ni thoth ne en lo kan tijok matie shaka matie ne chef mawinjo de hospitende gi mondo defraud gin to giro contacts mag daktari gi nade no but no samoro union maru mondo ma gi database mag doctors ma gi council ma certified doctors gi but when you be accredited in a panel marsha nyakibedi gi details gi nyakibedi gi details gi koro data protection is an issue koro that's another issue manyaka be investigated kani kingiyo moro man interior in HIF ka nintega ni kinga to the hospital to itimo biometric ni inemedic ido services gi mano po okite shaka apani onego tighten their infrastructure ma nyiso ni ngata ma yudo thieth actually ko famno yudo thieth to daktari ma golo code ne be confirm get one complaints from doctors mo ni eno yudo mana message no timo procedure kama ko yudo ka koro message no yudo nade to en kuno onge and that's what actually even managed to confirm to SHA ni actual doctors ilo iketo no yudo otimo service kama auto ogetimo koro ntiere problem a part of the of social authority ntiere problem a part maro siptendegi mano ntiere though kana ni doctors taking 100% but okay ntiere moko be ma maybe owning these facilities ma wachogi ma can be part of this problem but the reality is tumagi ma wacho ma clear these ministers kikubeleka ministers manokadoka na kumija gidi bora gini kata machonika mwacha ni ndiye kuoka to gibiti mun jogi onge no idea mar loro siptere ni angene je manganyi wacho ni it's a bit extra in the sense that there's no investigation and all that before but eyo maben madhi muno ji we timotime kai lagi samoro loro gigi ni konyo samoro gini kaponi koro Duarle is Mr. Fix It Afya House ka. No, it's very good to do that because gini koki take some actions then it's very difficult when you comply to this thing. Lakini ngadokungi ni akati gini ko yoda to supenda di lorma investigation process madhi mbelecha idoka anoedi angi shida dhimi uji mangenyi tamo reti mugi gini gimasafwenyo kinyo katamana pinje maoko koro Europe these other countries traffic lights keponi ikadho traffic light ini kadhe ni tido ka mana kichopo to ingire seat machulo kodo ka mioji mangeny luo chike koro gigiko luko ket mikwazo mangeny eigi mawacho yani ntie fraud ka ntie angoto onge actions bonsi ji mangeny bo beno matimo yaka though onego beni council nioni what are these particular problems mantie lakini ngati makwalo pesa monego beni jo konyo jo pinyo wach mar hospital tenga moko nego nene uruma mikejnyanya neno kanyo ka rilok mailo ne Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya nyo ndiko ne KMPDC kagedwaro ng'eyo ne to mara ngombe nyocha gi downgrade status magus facilities mamoko emanyisi ni na I got that data from KMPDC why the hospitals were downgraded. Their concern was in level 4. Mondo ukiti terms of pesa mimi go kasipitendegi. Lakini pitch mimi ojo piny is below that level. Mwezi ni joma yenyoreka gin jo piny. Kingi yo streaming rural ka.
there has to be a level nyaka bed gi dakteche osiptende go nyaka bed gi theater nyaka bed gi lab matiyo nyaka bed gi yedhe osiptal no kionge gigo to in gi access wach mar shagi jopuonj biro osiptal ng'anyo to kuyud thieth nango ibed level 4 yeah kuro wacho ni I mean is a reality ni hospital nitiere criteria moket piny ma ing'iyo ni in gigi seromogo checkbox ichopo romogo mondo ibed e level miketino manyiso ni most leaders mosebedo kanyo ministers mosebedo kanyo kobedo gi chir mar duoko gigo piny. Okay, koro the issue at Afya House neno weche mag leadership telo emane ok ber nikech sani wan gi Adan Duale, wan gi PSS ariyo Mudhoni kod Dr. Oluga nitiere kanyo kaachiel kod director mar medical services bende wan kanyo kod Amoth nitie kanyo e bunge ka bende chairman mar health committee wan gi Dr. Nyikal matiende koro chandruok chal ka gima uneyo maber koro nitie chir moro kamanya gik manyaka bed fixed ok wane maber gik manyaka bed fixed en process en time but ing'iyo Oluga ne nitie kuma nabile sani ni en jagoro mar KMPDU ni ong'eyo weche mag public health care weche monego bed ni kotimore to jo piny yudo thieth midwarore jotich dhi osiptal to tiyo koro mano experience manyaka otere ministry kachacha wan kae gi Dr. Moth has been acting for a very long time mano onge duol manyalo konyo ministry manyalo konyo sirikal e wach mag thieth sani koro obedo confirmed gima ber ni wan gi duole kacha ma en the politician any ability to convince the cabinet because advisor mar president advisor mar cabinet and minister koro ka minister nigi right information mudhi wacho cabinet to himo gotimane maber mane monotamo Nakumicha mane monotamo Dibora mane monotamo Kagwe gi ndalo gi kaya mane miyo ka ng'anyo ne ng'eny to sani kibedo pokole piny minyis ni maya gimidwaro moneno ka ses nitie ni wach mar universal health care ni ok wanyalo wache kukwonde gi dakteche donge nawinjo ke Duale ni koro ng'ama onge gi lony weche mag thieth ka titere migawo ni nade of course appointing authority and president onyalo yiero ng'ata ya kata nagoye nikech nawacho maber ni kikukel politics mag siasa e wach mar health mano is one thing but noyudo ka en ng'at ma osomo mondo gigi otimre nitiere CBM wan go ka nitiere issues mag health madwaro timre koro ng'eni one postly ok one politicians onong'iyo ni wach ng'ato biro osiptal ithiedhi osiptal ondike dakteche chulo wachgi jopiny yudo thieth mane marwa koro obed ni en ng'ama chalo nade to bedo ka to nyalo obedo piny to winjore go gigi to dhi influence cabinet ma yiego maket pesa mondo gigi otimre mane ng'at malong'o ngis ndalo mane wan gi daktari miluongo ni Mailu kan wawacho wach mag CBA nokodwar ng'iyo wach nikech nowuok Nairobi hospital ne private sector koro pache ne tene ntiere ni thieth maber nyaka ji chul nomiyo bedo gi ng'anyo mar higni ndalo 100 koro manyiso ni winjo ng'ato gi leadership style ma en go ema miyo gik moko change ngesa mise kata joan ka gina Kumicha no en convince ni pesa mar health nyaka duok piny mane gima no en convince about pesa mar jotich nyaka duok piny jodi jok nyandiki koro en mane modhi wacho cabinet koro pesa onge budget mar timo gigi koro ok inyal blame kere wachegi ke blame minister ma advice en principal advisor ma jatelo piny koro nikech ok inyal wacho ni hono mane motimore ma higa mokalo nwadhawo wadhi e ndara mondo dakteche 700 be ondiki to higa ni ok wadhi e ng'anyo ok wadhi e ndara to dakteche 2,000 ondiki koro pesa wuok kanye sani nyiso ni winjo mar minister ema murimu nikech sani king'iyo kata governors mantie counties gi governor madwa ni health care otimre boketo pesa kacha obo chulo KEMSA obo ensure ni nitie jotich osiptende go obo ensure ni reagents tiyo ok bigo ka dhok gi PR to ji hospital to yenyore yero kama nanya king'iyo budget mar 2025-2026 chal ka gima health no mipok mar pesa ma beto koromo Abuja declaration wacho ni 15% mar budget mar piny mora mora nyaka ketie to finance health ma poko bedie wanyalo biro wuok obadho ne yo machalo nade daktari ingeni king'iyo Abuja declaration wacho ni 15% mar budget mar country onego bed ni dhi health care king'iyo pinje mose chopo kanyo gin kaka piny mar South Africa piny ma milambo gisechopo kar 15% kanyo to ko king'iyo kata igani giketo madhi bilion 150 mana mandiko jotich kende ngini wan ka mwamoro go ni mana bilion 11 king'iyo ma South African bilion 100
probich mana mandi ku jotich mag healthcare king'iyo social national health insurance margi nyiso ni kidhi hospital moro amora gimichulo kendo onge gikava jo matiyo gikava jo muktibe gi tax gi koro mano nyiso ni king'iyo Africa kama ngima healthcare ma wacho ni manjak molo tegin South Africa nikech budget gi ni malo chopo kacha king'iyo Rwanda gimbe gitemo kanyo sani gibiro male budget no koro mano miso ni kae mondo wadhi wach ma universal healthcare ni mondo timre nyaka sirikal med pesa e budget emani wan gi healthcare man part of it and national part of it and devolved koro a 10% modhi counties cha jipejo ni adima dhi healthcare idoka maybe around 4% mudong national kai sanine one no kiketo I think 145 billion yes maiso ni gimedo 15 billion from budget last year yes so it's a progress yes but onego podo mede mane moko bedo gi healthcare madwaro kaka sani ko one gi competing needs across all sectors yes lakini sani king'iyo wach mar kaka mag PEPFAR mane Trump biro golo yes sani onego beni wang'iyo kaka Kenya kaka our country kani wadhi loso wach ni nade ni mar kaponi gichne gimi waiva period moro kaponi gicho ogolte to kwa keto yo mar yudo yedhi mag ayaki o keto yo mar manage mag TB to jibo yenyore kabisa kata mana malaria wadhi hinyore koro nyiso ni in all aspect kwa budget ne ko ngini wanyati monango ma okwa bed over reliance over depends on donors gi wana budget wanyaka bebe malo nyaka mede kikwalo krejo kwecho sani wanjo kwecho odo kubele sikeje wanjo kwecho ready okiri okwalo kre wana wanjo kwecho tayari odo ngini wanya bedo jo kwecho nade ero kama na inya DG mar health wacho na mosi kanyo Dr. Patrick Amoth wacho ni mosna colleague no mora inya ka koti klit weche owacho ni synergy is the thing yes mar mondo mi wa attain UHC program. Asante sana DG mar health Dr. Patrick Amoth winyo radio Ramogi Okinyi makawuono. Asante sana. Patrick Amoth no is director general so I know can acting yes koro oiro minister sani ma winjo wach mar health yes ni mar dwalo happen in head of majority leader yes. Kalmane Roro Health 2017 yes tigene kiuno ngat man gi winjo kimi advice to gimugo timore maiso ni advices magamoth are very critical for functional healthcare in this country and it is possible sani ngisani ko kene acting pokene kamoro mapode en 50-50 sani ko wache to that kada mana president wache mag health ngama nyala advice mana moth that kasigini and experience manyala dinya ka WHO and nyaga ge advice amare on health matters state house yes mana is the principal advisor mar the entire country in terms of matters health but now the good thing ni wangido minister mawinjo munge the law then oido PSS kacha munge ability ne yes en saa ariyo gi dakika 45 mar okinyi wayudo ote kanya kolongo jwang bang'a biro kawo simbe achiel kachiel to watieko twak gi Dr. Davji Atela jagoro maduong' mar KMPDU Nyakwaramogi wagomba ka watemo ng'iyane ni to wamenyo chal mar sekta mar thieth ka neno kanyo ka jopiny bende wacho ni adier SHA to tiyo SHA ber Dr. Atela usekonyo dakteche kabisa Dr. Mango erokamano ahinya ka in e dala mar Kisumo erokamano ahinya maka juma oyawore health sector to dwaro more budget and funding to chandruok mane obedo en withdrawal mag kony mane America ne golo mane orenda ji mang'eny jobless HIV AIDS malaria kod TB ng'eny e gwenge mag Nyanza wadhi konyore nade mai penjo mari ka ogola Kennedy Ketimanaka Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. LG Hotpoint Big Pixel Likae. Yud offers mabecho mag mwandu LG kaka fridge, washing machine, dishwashers, TV, audio, microwaves kod ACs. You discount nyakata malo pradek e mwandu mag LG ka inyiepo achiel kum dukni 12 mag Hotpoints kata kokalo e mbui. Inyalo kawo mwandu sano kasto ichulo bang'e. Offer ni rumo tarik 11 dwe mar 8. LG, life's good. Mondo poka nena mwere kod nyar town kaka station mari D *812*784#.
mondo dipo ka nene mwer kod nyar town kaka stetun mari di star 812 star 784 hash. En ng'ano ma nyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano ma gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano ma nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Wahero Nairobi kendo wahero marathon mar dhialo Nairobi. Jumapil tarik 6 Julai gani, Nairobi City Marathon oduogo kendo. Oduong kendo oberie moloyo e apaya mar Expressway. Ring full marathon mar kilomita 42, half marathon mar kilomita 21, kilomita 10 e ng'wej Expressway, kata kilomita 4 e Fun Run. Ng'wej ni biro bede kinjo ng'wech mapacho ka kod mawuok e pinje maoko ne thuolo mar loyo mich madongo. Kelo osiepeni kod familia mari, Uhuru Park ne yudo mor mathoth e odiechieng' mangima e I Love Nairobi edition mahigani. Dikri kawuono mondo mi mak kari kokalo e www.nairobicitymarathon.com kata lim kodewa mag ndikruok. Bende nyalo limo mbui mar Nairobi City Marathon ne mathoth. Bi mondo inyis hera mari ma ihero go Nairobi tarik 6 Julai. Ng'wechni okelni kod josir lwedo mamoko koriwore kod Ramogi FM. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ote ng'eny ka, erokamano nya Dr. Kevin Osuri, mano Chief Officer Homa Bay County, bende wacho ni mosna colleague nano ng'ise ni we are trying as a county government to ensure ni UHC works well for jopiny. Ni wanyalo bedo gi funding gaps, but we are headed to the right direction. Ni odwaro support across both political kanyakla kod public support to embrace gima waluongo ni public health sector. Dr. Atela penjo ga gin mage. Margaret Kenyatta Hospital Kariobangi ne Uhuru administration nogere to level 6 status kendo kete kaka branch mar Kenyatta National Hospital mondo reduce tension kod traffic man Kenyatta. Ruto administration ne oduoke lwet county government kendo Sakaja norok ni loko rangi mar Kenyatta ma oduoke mar county. Donge ma en degrading very important national health facility nikech political positions. Then wache kaka uplan cover huge gap may the way called funding money you said golo. Nyinga en engineer Lazaro Kanyamboko penjo kamano erokamana ahinya. Maka juma health facilities mang'eny ahinya mane kor gwenge wa gina brick and mortar ngeche ni ogergi to onge medical personnel kanyo. Mati konyo nade nikech thothne wan walawo mana thieth e referral facilities tido kwa chien ni sha ok nyal konyowa kuonde go erokamano ahinya. Maka juma Dr. Tela nyocha winjo ni hospitals moko iloro nikech misuse mag SHA. Ma inyalo kony nango. Be nitie kaka ginyalo wuoyo gi Ministry mar Health mondo konywa e weche SHA. Masa ne chulo full year or not less than 4 months against kaka nonyiso motelo. Ma ote mar Isaac Abuto nine wang'e chule every single month. Erokamano ahinya. Maka juma An Ibrahim ka ukumo be penjna ajoga kaka ginyalo push monthly contribution mar SHA oduok ne jopiny. Annual payment pek ne unemployed people nikech awinjo ka buche mag sebedogo negi positive results. Daktari. Winjo kaka jopiny wuoyo. Awinjo kaka giwuoyo. Thuolo koro mari minyalo tackle mapiyo piyo. Acha gima Kevin Osuri. Ng'eni Kevin Osuri ni en jatelo maduong' e Kempiduka. Yes. Oluga be. Yes. Kingi kidhi piny mar Merucha be Mugambi. Kijaki iduogo piny mar Machakos chabe. Ido ka ja Kempidu. Koro nitiere kod ma jok mowuok e union kanego. King'iyo kaka sani Homa Bay County nitie. Ng'eni Homa Bay County nochopo ka health care nochopo e ICU. Nochopo makoro nowawajo ka union ni onego bed ni duoko national. To kane gavana wango biro kacha gi Osuri, ka nitie lokruok.
kine Homa Bay County yud interns apagare wate mudhiro mondo beda paga uchiel yiso di gin gi services magitimo koro kanya nyaka nyise congratulations motimo kanyo gin gi governor wache gi mag kanyo kata mana consultant kucho na no ka Homa Bay kende county maka ogi joburo madwarore ok giduoge piny kangi wach mar Margaret Kenyatta Hospital nen national branch mar KNH but nene na PIDS kende man nyithindo kende koro ne county government gi national kel no wantiere meeting no wacho ni Mama Lucy kacho pong ma ji shanya kutendni to Margaret ka ne en mana nyithindo makoro ne en gi space maduong koro ngeno ni mondo mi gi deflate numbers madhi Mama Lucy kacha gi yawo mabe ne jo piny te mano miyo ne obedo no keto obedo e county to ideally ko kete level 6 kata Mama Lucy kete level 6 to obedo gi funding mobodhi maber ma yie kwede wach mar mondo bed upgrade lakini mondo yawe ne jo piny te mano timore ka nikech Pumwani kacha bende masav eastern part of Nairobi bende opong to Pumwani ngeni tasa mana mine kiri ngeni Mama Lucy ne serve jite kwedo ka nentiere congestion kabisa umenege yao Margaret Kenyatta instead of mar bedo mana PIDS kende as a branch mar Kenyatta obed mar jopenyete lakini funding onego bed kanyo kingi wach mar SHA ndalo mokwongo noket ni nyaka ibed ni ichulo SHA kokiyuda access mag public services gi mondo yud birth certificate yud certificate and all that nwatamre ka union ni no mano dhi miyo ji mang'eny ok yud services go lakini gimoro nitie report mane national law SHA kodwa last time ni king'iyo NHIF ni chulo tiyudo dweche auchiel ekithiedhi manyiso ni kituo tichule pod chuni nyaka igol pesa ofuko mondo ok yud thiedhno mano gima most insurances timo mondo ji odonje ng'eni thothne ji donjo ga mana ka tuo koro insurance keto ga mana that waiting period mondo thoth ji odonji lakini SHA neno ni kiketo ni ji chulo mondo ok ji odonji to ji mang'eny bo hinyore wach mar insurances koro thothne kata sani king'iyo SHA ji ngado dhi hospital yudo ka nokiane ni onego bedo gi SHA kokondiko kasi chulne bill cha lakini ne minister to explain ni ng'ato chulo masano kose chulo to yudo thieth then chako we mana chulo kendo nyaka bed matuo nyaka wadne bed matuo koko kitaka chulo kendo koro mondo ng'eni insurance work on the principles of pooling nyaka ji mang'eny donje koro ne giwacho ni ka ng'ato kintiere ng'at ma informal sector ma pesa ne ok nyal ng'eyo sama donje kidonje dhi chule for the whole year nyiso ni you are covered any moment mano miyo mean testing to onego bed time maber kok inyal onego joket nyalo gi bed kamoro ma 300 cha eminyalo golo 3,600 per year cha mondo you these services apa kanya monge ni ngech ogolo waiting period cha kolo kichule dichiel to yiso ni in sano ko nyanya yudo access to yiso ni samo ke hospital ngala modhi service bedo kayudo kolo wach mar payment upfront is bane berne in that aspect ni mar ngine dana na dana wana dana wate ka 80% marwa ginjo informal sector yiso ni jo 80% ka ki njiji let's say 50% chulo chulo every month jomodo ka ko chulo every month gibo chulo samo tuo ok chulo sika kwa maana bane mwene geto gino lakini ideally ko do ni universal health care bed maber onego med tax e wach mar kada mar SHA ni mondo ji mang'eny maonge nyalo kik thagre gi wach mar manyo pesa mar chulo but give better covered mane ma Thailand timo mane ma South Africa timo mane ma pinje mang'eny timo koro nego wang'i kendo wapudhi sirikal mondo o increase this tax part mar SHA ni ni mar oboka waji mang'eny mantiere informal sector mok nya chulo wach mangima mokalo ne akora Mugajwang daktari ang'eni dich kawuono ahinya to ago muno somo weche manyien ma saa 3 then wakawe simu mag piny ka kosetieko wachako dogiri kendo erokamano nya mosna Dr. Atela wuod Kanyaluo nyinga en Seth Jakamolo payment mar SHA ma oketi yali ni pek ne jok ma yuto gi tin be inyalo duoke to monthly payments mana paro ni penjo ma ose address sani okinyi masani amor kabisa ka Dr. Davji nyalo puoyo Waziri Duale chien kacha ne ok gin kode kod adieri kaka doctors. Congratulations to him. Collins Ondeng,
mano director mar Homa Bay County bende wacho kamano e ote mare kaero kamano ahinya. Sharon Akinyi kawuok Siaya wacho ni community health promoters bende gin very critical e weche mag primary health care. Gin kar gini kanye king'iyo health personnel ma wan go e Kenya ka in a bid to attain UHC. Okay? Machielo kaindi bende wacho ni maka juma penyina daktari ni propaganda ma jomoko keyo ni weche mag chanjo ok ber gi dhano. Onyalo wacho ang'o kaka medical practitioner. Victor Oyaore musna wuodano mano alumni nyoro awinjo ka hospital oduoko tumor patient that SHA could not pay for them due to the size of the tumor. How can they help? Ma iluongo ni Nixon Obareja Kabunde Jauturbam wacho kama ne ote Marekam. Victor Ma Wera Morris ne adhi hospital Aga Khan Hospital lakini nonyiswa ni SHA isn't working since 24th June. Koro ne okwayudo thieth. Ne oriembo penj na daktari if he's aware of this case from this facility. Okay, mention facility. Okay. Victor, I am happy Dr. Davji Atela, but let them fight to improve the inpatient services against SHA. Nyinga enja punje mano Paul Kokelo kawuok Migori. Erokamano maduong' ahinya kuom ote mari kaendi. Asante sana. Machielo ka wacho ni oyaore amora nyagi the conversation has been ongoing makajuma. It is good ni Duale osetemo Ministry mar Health kanyo. We just pray that ni Mheshimiwa John Mbadi will also play part of his bargain to increase funding to the health docket. Okay. Erokamano nya. En sa gi daka chiel weche manyien nyakwara Mugajwang wayudo kokalo kuom nyakalondo mari mar Ramogi FM misomna kanyo kod Vincent Otieno Ketimanaka. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwara Mugajwang kendo machiegni. Doho mamalo golo chik ne ogai mar okwach kich Amin Mohamed mondo mi ochope doho no duche makawuono mondo mi koro chiw ler koluore gi lal mar jandiko e mbui kata bloga Ndiang'u Kinyagia. Justice Chacha Mwita ne owacho ni osefwenyore ni apisa mag okwach kich joma ne onemo gik ka otimo limbe dala bloga no motelo ne lal mare ka bende doho motelo kacha olero ne ogidwar mondo mi koro gai mar obila mathur ka Douglas Kanja mondo mi ochope doho e wi wach achiel nogo mak mana Amin owuon ema dwaro mondo mi koro dhi ochiw ler ka otenore kod lal mar jandiko no. I direct the Director of Criminal Investigations to attend court in person on 3rd of July, that's Thursday, at 11 a.m. and explain the whereabouts of the second petitioner or produce him in court. Weche moko en duond buch siasa mar ODM wacho ni gin kod geno motegno ni koro gibiro yudo kom mar kar chung od bura ma Ugenya e yiero ma higa 2027 kane olose kinde romo bende nobagi e boma ma Ugenya. Pisa mag duond bura mar ODM mawuok e gwenge ma kono kano tele kod Karina Atieno Aika ne owacho ni wuok mar David Ochieng dhi laro kom mar gavana ma kaunti ma Siaya koro miyo gi thuolo mokalo mar biro yudo kom no kaka lerno gi jafwambo mar kaunti ma Siaya George Amolo. Jodito mag duond buch ODM e kar chung od bura ma Ugenya goeko nyiso adieri ma gin godo ni e sani ma koro jaod bura ma Ugenya David Ochieng osenyiso gombo ma en godo mar dhi laro kom gavana ma Siaya. ODM biro chako kao kom od bura no kochopo yiero ma higa 2027. Karen Atieno Aika en achiel kuomgi. Wadwa hakikisha ni MCA Ugenya te, wadwa capture all seats mag MCA Ugenya mzima mod obed ODM, MP obed ODM, governor obed ODM. Mane gimo miyo wabet ka mang'ama paro ni governor James Agri Orengo ok bi dok, mano ene mobro dok dala. James Agri Orengo pod dong e telo. Magi owacho ka jalup jakom ODM bade ma Ugenya kuno Stephen Onyango to golo siem ne jaod bura ma Ugenya David Ochieng ma bende en ogai mar duond bura mar MDG mondo ikrene PM ma iye ger kendo bende okwero Ochieng mondo ae wach mar racho nying gavana Orengo. To wasewinjo ka jomoko dhi around kalando ne gin gidwa bedo gavana ma Siaya. Ok watamre mondo ng'ato chung mar bedo gavana ma Siaya. Koro wan wanyise, bring it on, we are ready for you, but we are not going to let you tarnish the name of His Excellency James Agri Bob Orengo, who has done so much within 2 years, more than even some others who were there before in 10 years. Weche ma otiel gi jowadgi Karen Aika to kod Owino Palo. Ji wacho ni gavana marwa pok otiyo. To kirango gimosetiyo kuom higni 2, especially upande mar agriculture.
kodhi mar avocado mokelnwa wan jo Ugenya, mago gik mane onge Ugenya ka. Sunflower iloso pesa, mago gik mane onge Ugenya ka, mago gik ma gavana osekendo. Upande mar health, gavana osetiyo. Wadwa golo siem, endo siem mager. Onge gimibro yudo bed Ugenya bed kamora mora e Siaya ka wabro lawre kodi ng'wech paka gi guok. Ne giwacho wechegi kinde rombgi e boma ma Ugunja, kama organizing secretary margi Jojo Kech to jiwoe mana delegates mag duond buch ODM goeko mondo koro ne ni ochako chenro mag tego duond burano. Kendo wawinjore ni wadwa wuotho karachiel, wadwaro ni jo Ugenya duto te mondo donje chama marwa ma ODM. Mar ariyo wakwayo jogo manoyier te ni mondo teg party. Gima duong' moyierni en ni mondo ikel ji mondo obed mang'eny e party marwa ma ODM. Tij delegate maduong' en timo recruitment, dwaro ni party marwa koromo higa mar 2027 mwadhi election to wabedo kod mujumbe mar chama mar ODM. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Od bura mar kaunti ma Kisumu gikono to puodho listi mag nyinge jogo bende ogwele bod ma ochung'ne ndiko ji e tich e kaunti no, ka Dr. James Obondi Otieno emane koro e jakom manyien mar bod no kuom thuolo mar higni 6 orak ma bende ok nuo kata non-renewable. Ka jokanyo moko mag bod no oting'o Bill Otieno Mondi ma bende en jagoro mar bod no, Diana Anyango Liech, Jennifer Atieno Dum, Ruth Atieno Koga, Dr. Ambrose Jagongo kod Joshua Oluocho Chieng. Gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o chieng' tarik 13 mar dwe mokalo ne ochwalo list no ne karand od bura mar kaunti ma Kisumu bang' ka jokanyo mag bod no ne osetieko kwanyo jogo. Weche mamoko nyaka Ramogi en ni riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Community Resource and Empowerment Organization ka otenore kod bunge la wananchi e kaunti ma Migori dhi nyime kod nono chenro mag dongruok ma itimo kod piny owacho mar kaunti no mar ng'iyo ma otim e rang'iny makare maromo kod omenda bende ne oket tenge kendo ka bende gikonyo oganda yo madwarore. Kowuok e kaunti ma Migori, jafwambo marwa Jojuma chiwo ler. Rango kaka piny owacho ma kaunti ma Migori kete tim chenrogo mag dongruok ma opogore ma bende ong'ere kod dhoge kaka social audit en tich ma bende koro bunge la wananchi e kaunti ma Migori ka otenore riwruogno ma ong'ere kaka Community Resource and Empowerment Organization CREMO koro chako timo e kaunti ma Migori. Gilimo chenrogo mag dongruok mopogore ma otim kod piny owacho ma kaunti ma Migori marango ka otimgi e rang'iny mowinjore. So out of wuoyo no koro wabro ng'e niya, what is the way forward mondo jo rubo yud pi kako nego bene gi yu. Forward nyaka koro watim meaningful engagement mar communities mondo mi gimbe gi own up the project going forward. We are not politicizing these things, whereby in Westwater 2 we are getting some challenges of politics in these things. A social audit en gima ber ahinya nikech organization kaka gima CREMO gi bunge la wananchi timo. Nitiere gap samoro ma sirikal owuon samoro ok ditim. E romo ma chiwo lipot, Roma ne ochopo kod moko mapisas mawuok e piny owacho ma kaunti ma Migori. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori ne ochiwo lipodgi e wi pi mandonyo mode ward ma Westwater 2 kaachiel kod pino maruba Catholic mode ward no maruba Ragana. Nitiere projects moko minyalo tim within the county government to ok chop ne japiny nikech gilak gimiluongo ni public participation. Gin gik mitimo atima ji gwelore agwel to timo gi mana ywak mosewinjo. Problem nitiere sana kuom leadership magwa kaluwore jok magimiyo contract imi to seche moko yudo ka jatelo ma seche moko wuon contract to kelo ng'ate to giwinjore godo to yudo ka ng'ama giwinjore godo ni ok tim this real thing gima japiny timore nade dwaro. Jokanyo mag bunge la wananchi wuod no maruba Ragana ka otele ko jakom mar Fredi Kouma wach ni pidi mane okuny e kanisa no mar Catholic maruba higni 5 mokalo pok okonyo oganda kaka ne igeno. To kane wawuotho e ground ne wayudo ka ywak mang'eny nitiere ground. Japiny ywak pigno osebedo kanyo almost madhi 5 years to 5 years ne onge gima osekonyo godo japiny nikech en tangi maduong' monego bed ni ting'o kiosk 14 to kiosk 14 go wan gi kiosk 3 koro penjo ng'eny maloyo duoko. Kiosk 14 out of 14 adek kende moketi nwa gombo mon mi wang'e from the department itself nito bende pigni notime kiwango ma jopiny ben noyie kode. Giwacho ni kata mano oganda modak e alwora ma okunye pini
pod sandore nikech pini ok otur ni oganda kaka piny owacho ma kaunti Migori ne osingo e kindeno manigere. Japiny odong' ka ywak kendo dwaro pi okinyi godhiambo to kia ng'ama onyalo gore kuome mondo mi okelne pi. To iyudo ka jok matin sana benefit pigno. Ywak bende nitiere gedo mar pino mandonyo moidore e wuodno ma osetatu ma bende jokanyo mag bunge la wananchi wacho ni higni 2 nyaka ne chenro ni mar gedo ma pi chakre pigni koro pok oger rumo. Water tower was made, a tank was placed, then solar were placed, then those solars were again removed. You see, after they have failed to get the wananchi the water, it was not even a drop of water found even a single day. Gipo mana ka machine obiro to nyis wuon puodho no ni dwa kuny pi kanyo. E kaka no kuny pi kanyo to pi no kowuok. Koro the community ywak nikech pi ok giyud kanyo. Jatatije kambino mar Migori Water Sanitation Company Sam Nyandiga mane ochopo romoni ne owacho ne gidhi kawo okang' mowinjore. Ayudo ni nitiere projects moko monego wamed miyo mijinyo mondo ji mang'eny oyud pi. Kes achiel kuomgi en pi mantiere Oruba maginyisowa ni nitie kanyo to ji ok ti godo maber. Apisano matayo chenrono mar Krimo Dr. Tobias Ogola wach ni gombo margi en ni chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho ma kaunti ma Migori koro tim kaka owinjore kendo kalure kod chik. Initially public participation nokotimo Oruba kanyo, to be honest. Why? Because project no chake regime mokwongo cha. To regime cha ne nitie so many things mane pok oket in place. Kata public participation guideline I hope nine pok olos. Kinema project nene biro. So which means public participation nokotim and maki makilo problem. Ne nyaka londo maramoy koke kaunti ma Migori. An Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Kawatieko nyakwaromogi en ni jaod bura ma Wendo Walter Owino bedo golo siem mager ne telo matayo kambi rego niang' mar Sony ewi wach riembo jotich ka onge winjruok makare ma obet e kind jogo matiyo kambino kaachiel kod telo matayo kambino. Owino ne otwagi jofwambo ka wacho ni osedo lipot ma bende lieko ni chal ka gima kambino nigi paro mar riembo jotich gino bende wacho ni ok bi timore kata matin. Giko weche manyien e yo machuo e yor adimba nyakwaromo kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 thula buduka mar mi weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mana kamano nyakwaromo gajwang' en saa 3:12 mar okinyi ma thulu mari mar ywa tol abro kawo penjo ma timo mondo awe daktari awe thulo kata gonye odhi nyime kod yore mamoko mag tiyo ne oganda jo Kenya. Namba studio ka no 722 no chiko chika 77 no 7 chiko chiko nono adek. Ng'ato na ote kind gi dhongere ka mokwongo nitie private hospitals moro ka Karabonde. Wakwaye ni mondo Ministry mar Health onone the way kaka gitiyo gi SHA. Omungo nyinge ka biro mi nyinge daktari. Kata kamano par ni Kenya Medical Practitioners and Dentists Council emanigi oteku makamano. Ero kamana enya. Kata kamano once bitten twice shy. Jomoko kuomwa ne chuloga full annual payment mag NHIF. To ka SHA no biro pesnigo chal ni nolal e call box nikech ogibedo transferred to SHA. What assurance can daktari manyinge chal gi mar Muindi Davji give us ni okwabi lalo pesa kendo mondo wachul achula SHA annually? An Sam Buoga from Sia Mbaga. Ero kamano maduong' ahinya. Maka jomo oyawre. Awinji Africa Union CDC ka mosna Dr. Atela. Ero kamano ahinya ni wanwatiyo mar neno ni Africa bende wariembo tuoche mamoko mathoth ndi nyingi to kindiko na ka wachi ni Africa Union CDC kanya. Asante sana Maramogi. Hello Delio Pum Machigri telo. Pole chal kagi malaenda masimuni nitie kod ng'ikruok moro ka. Hello kanyo wiyo je oyawre Ochieng Bob Buri County Bob machigni no ko wuoyo maber ndi to gima biye ko korka sana sani kidhi kata mar olwaka tiko nini nyaka chul iga chiel to ka onge to mano koro chuno nyaka pesa ka giluwoga
Mar ariyo, in gi nyathini idhi osiptal. Osiptende gi te iyudo ka gik machalo kaka yedhe kiang'o onge. Gin yudo ka gisando kanyo to yath nitie. Ka gitimo to kidhi gima koro dhi in person koro wacho ni koro dhi thiedho gi thiedhi go yori mane e ginene moro e chemist moro chemist ni bende kidhi sai tiyudo ni chemist ni kare mar daktari cha iye gitimo ga nang'o mondo mi gigi oyud. Maramogi Victor oyawre daktari bende okawo mos okech na Mombasa Bangladesh okech kani Mombasa Bangladesh machiegni. Anyo ka wacho ni kuom SHA Afrika nyocho medo pesa kuom tuoche mag kama kabisa. Yes. To ang'o sani ka pod idhi kod jatuo for example kaka mar diabetes mangre manyaka tere ICU. To nitie kiwango midwaro machopo mana 25,000. Mano kende watu daktari erokamano. Okay, erokamano ahinya. Oyawre. Oyawre. Machiegni? Mabe pole kenya ng'onga skul ka. Yes, wunya kach. Ana penjo ni jalony ni ang'o miyo kidhi e osiptal to ing'isi ni yath onge to iyo chemist ang'o miyo yath nitiere to osiptal gi to yedhe gi ing'isi ni onge kendo en yedhe mana ma important gi dend dhano machalo kaka malaria gi negi. Okay. Wach mar onge mar yath, chandruok mar onge mar yath. Oyawre. Oyawre makadi. Oyawre machiegni? Yes, iwo gitito yugo muto kat Bungumeri. Peter machiegni? Yes, Victor, an por kachako ni asetimo application kendo aketo family te. Yes. Kendo chenro dhi makare to penjo ma an go. Health sector ka endi kidhi e od thieth. To iyudo ka itimo all the services to kachopo kar yath. Ting'isi ni mondo idhi kawo yath oko. To oko kane adier osiptandini od yath nitie mane tiyo osiptal ka iwacho ni yath ni en mar private kata en mar ng'ato giwegi. Koro penjo ma openjore ni to giwacho ni yedhe onge osiptal to ng'ato giwegi giyudo yedhe gi kanye ma koro chuno ni nyaka igol agola pesa ni ufuku ma inyiew godo yath to kocha chato SHA bende tiyo magi all the services kata ka deduction go to gitimo SHA. Ere kaka bedo ni jogi gin giyudo yedhe kure Victor? Okay. Maramogi oyawre. Halo Victor Otieno Makajimo oyawre Okinyi Masani. Oyawre jatelo. Bado sande nyakwara gange gwenge mag Ugenya Kaya County mosna daktari atela. Okawo mos. Daktari awuoro mokwongo awuoro ka upako minister mar tiyo mar health. To adwa penjo niya. Ma pile kiwilo gi piny moro ka Nyasaye ruto wilo gi ni. Un gi geno mano dhi tieko kode godhi kata mana maybe kata mana tab mare dhi tieko. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Oyawre. Hello, Victor yawre. Oyawre gavana. Ichema de Victor. An maber ahinya gavana. Amba antie ma mimo kanyo gavana kaka kisewacho. Machiegni. Amor ke kaka Dr. Tela wuoyo. Yes. And give me 3 issues. Number 1. The Dr. Tela ni ni SHA ok tim radiologist. To hospital mora especially level 4 and level 5 hospitals. Kapok daktari ochako thiedhi theory for test maka gin mostly gin radiologists and they are expensive. I personally go through Canada or asking the 3 operations ma naneno ka oge radiology mara mashano cover. Number 2, the atela is aware as much as SHA on nyaka ya outpatient. But the capitation moket a tag mara outpatient. Tin kaka tatine tena malaria kenda outpatient ini capitation ni rumo koro ba this kini mugi or my day no oko. Number 3, which is the last one. There is a big elephant in the room in the Ministry of Health that Dr. Tela is avoiding. Ere kaka gidwa tieko wach mara health practitioners. Daktari gi all health workers ema yawo chemistry the area magitiye mama did need to yedhe mag hospital bedo sneaked bedo repacked wan gi evidence ma box mar giyo keita ebigolo then they repack these drugs sell them again to the patient
but they make it there and able to be a public hospitals. Okay. It is very sad, Victor. Maramogi. Hello. Oyaore. Mokaluma. Oyaore machigni mama. Machigni ne yamo? Oyaore ahinya. Mokaluma. Gombo penjo daktari nina. Yes. An gisha. In gisha. To sha na ne nya yudo ka ng'ato okidorego e Muono Medical Center. Koro maka juma bende daktari nyalo luwo osiptende ni nikech ang'e ni osiptende oseregister, ng'ama tiyo gi SHA oseregister. Mondo mi gikonya nikech kadwoko nyalo giduogo timba sani ng'ato thiedh gi SHA na e Muono Medical Center. Koro ere kaka wakonyore? Dak gimiwa pin mar SHA to ka ng'ato dhi osiptal to dhi gi original ID. Ka jatelo yie to miwa pin mar SHA to ka ng'ato dhi osiptal to dhi gi original ID mondo mi wakonyore nikech gin gibiro corruption. Koro ka jatelo yie to oyie timo gima chalo kamano nikech wadhi chwanyore, wasema chwanyore. Nyasaye obed kodu. Erokamano ahinya. Erokamano. Mane miyo kende mogo simu nyaka ne wachak mako simu ka. Daktari akwayo ni duoke penjogo mondo kora gonyi saa 3:20 mar okinyi ma kawuono nyaka londo mari Maramogi FM kar chunje duo. Daktari thuru mari. Achako gima miyo mogik ni. Yes. En ni I think mane gima wacho cha fraud ma ji timo e weche mag shagi. Ngene shani gi database mag patients te to hospital moro bu claim no thiedho. Rekoro mai gwacho gi thiedho mamane to go thiedhe. Koro ntiere hotline ma ino mana message ni no o thiedh ng'ati moro ka to go thiedhe. Ntiere hotline mane jo minister nyiso wa I think the customer care line cha. Inyalo manya nena online kama mejo to report immediately for any of these frauds mondo mi ukonyi ni wach no immediately mane mokuongo. Okay. Mar ariyo wach mar yedhe ni obiro kabisa to no wacho ni gume wang'anyo kaka dakteche en nikech osiptende okokete yedhe ma ka daktari thiedhi to en owuon okone kinya ko nikech idhi kacha to kiyudo yath chuni ni dhi hospitali ma oko chuni ni dhi chemist ma oko kare kamoro ni yath uno wacho ni hospitali nyaka bed capacity to thothne iyudo ka county government oketo budget magichulo KEMSA mondo yath obi. Koro kaka jopiny onego ket counties gi accountable ni mar kidhi hospital to onge yath odhi kanye to chemist moko miyawo e but osiptende gi onego wang'gi onego jopiny ogone yuko mondo lorgi onge yo it is illegal mondo chemist kata pharmacy obede but hospital okoyie chiko okoyie mondo chemist obede but hospital private chemist obede but hospital okoyie magana king'yo piny mar ukampani ndalo mane ngilo nitie kanyo mane kata ka ten olor koro ka jopiny kapo ni nitiere collusion moro mar jo wego osiptende gi wege pharmacy gi maybe gi county kata gi sirikal to jopiny onego bed ni dhi go giketho osiptende. Chiko wacho o prescribe the radius monego bed ni pharmacy bede nikech ka ng'iyo ka go wang'a private facility nyocha adhi kama Malusika king'iyo kiwuok okane to girida kanyo ka korigori ka Ngundo Road pod gintie kanyo mang'eny ndi okonego bed ni kiga hospital mama en hospital ni ka Jaramogi ni kiwuok Jaramogi to oko kanyo ntiere pharmacy okonego bedi maka pod nitie kanyo nyiso ni county yude di magi yude gino ndiye kaka girore gi jogo counties to crack down oregore gi jogo ka pono girore gi jogo no gilorgi to ka poni county ok nyalo jo pinyo ne golorgi go ni mar gi kaka jogo pinyo ni yath go kanye e chemist go ni mar sama gima nyatimore ka ni gi counties branch wani gionge yath mondo ko jo nyiew kacha koro ndiye yore mang'eny magino nyatimore go koro mondo jo pinyo ket jogi accountable kik giyie ni chemistry or kata pharmacy bede oko mar hospital di create artificial shortage mondo ji onyiew kacha gidwaro mar nyiew koro oko idhi kacha nyisi ni iseneno isedhi hospital oseng'i iorie lab iyudo services kidhi pharmacy tisi ni dhi oko kacha
ipana ng'omiyo gi stock tiwuotho kapok ichopo gate tiyudo yath kanyo. Koro mago pharmacy go nego beni sirikal loro. Mang'e ni joma county government ma winja onego ng'e ni chik ok oyie ne pharmacy obede oko mar osiptal. Okay. Pharmacy onego bed e stage kucho kama opogore ok oko mar osiptal mondo osiptende gi obed gi yedhe gi. Okay. Koro and mondo osiptende obed gi yedhe jopiny kidhi osiptal wene osiptal mana Nakuru tiyudo ka yath onge kanyo. Owachi gokoko ineseno ka awacho Kevin Osuri kae ndalo moko mane nitiere yedhe mane nindi joma ne kwalo yedhe osiptende nodhi omako joma timo yedhe joma ne kwalo yedhe jogo not obedo prosecuted sani no ka koro yedhe nitie wabe kacha thoth nitie kata ka samoro onge nikech budget ka sani ka koro pesa biro ni ang'e ni gidhi nyiewo to mano ke jopiny giketo jopiny bed accountable for that. Mano gima very important. Governor Memo ka Memo iwacho ni chako gima piny kidhi malo. Owacho ka wach mar capitation mar outpatient ma kidhi ni ito orumo. Acha okawacho ni mane shida maduong' manyaka bed sorted out. Wach mar capitation ni wach mar benefit package to mane jatelo donjo dwale gi ologa gi odonje telo ni no wacho wach moro ke ni benefit package nyaka ng'i sani ng'otel ne wach benefit package iluongo ni Jaoko, Professor Jaoko. Mane po University Nairobi kae. No mi input wacho ni gima chiel manyaka tim en ni benefit package nyaka ket makoro ji ok thagre. Ji nyayo dogo those services. Koro mano mawacho no inadiere ngima kata wan watemo dhiro e ministry mondo loki. Wach mar radiology tests ni. Tapa no siptende kaka ichaleno ka jakoma shanyisowa kich nwasedo gi cases kelago. Ndio siptende moko mostly mag private sector giketo pesa mag radiological services ni bedo malo molo package muket kacha. Koro kidhi nikech shani oyie ko payment shani wacho ni kaponi services ni en siling 50,000 to sami 30 cha ekwayo jatuo. Koro mana ma private facilities gimoko that I lied. Ma to start ne kaponi idhi to ogimi services oni pinji gini eshani angama cover. Kasto kedo ka gima okava okiketika tinyago simu. Ngej wan jo pinje manyaka los ket gini ti. Nyaka wago kamone go wago eko. Ngej kwa magi man to penyo. Kwa ndo ka moro ndire shida to pinyo na ngumo miyo package no kite kama to korom. You know, the same services, radiological services, kidi private hospitals to get you. Kidi public hospitals to imahogi. Kwa mwana kimanyaka wangi to kamoedo ka hospital moro dagemi ya services mongeni ntire anda kai tunaka wa report. Joseptine ko kiponi report. Tino ka ido kikonya ngatimabu biro bangi. Okay. So what matter 1 year payment wana wachocha athenya kanu gumiyo ngata wachuni ndalo moko ne gichule ne NHIF casto bedo rolled up to SHA to pesa no lal apa pesa no kolal donya kidhi many unge pesa matin kaponi chulo pesa for a year to o kubedo forwarded to SHA it's good to go to confirm pesa the can no wachuni jomantire NHIF negi transfer SHA gi pesa gote. Mano gima nyaka ngado to gimano mi no wacho ni wach ma nanyisi wach mar nitie option mane jo sirikal nyiso wa kech momeno lwani ngat ma onge tich kata ngat ma informal sector ochul monthly. To negi wach ka kichulo monthly then gidi kete wach moro mar 6 months cha. Makolo iketi bido gi waiting period mar 6 months then ki default tija kichulo you can have to ichulo those period my default like penalties. Kuro negina ni ati watch ni ka mean testing watch ni chulo 100 ichulo 3 ichulo for year so ni in covered gijok ma opulte. So in a way expression onizo ni pulling effect ni konyo lakini ideally serikali nego ngia na hiyo magenya keto tax mondo makava jopiny gite lakini for now nego 1 year no mi kwe watch magtuo ingi familia ni nikech means testing kanyo be nyocha nitie gi penjo nikech sani joma register manyien sani I think nitie pesa ma awinjo ka jomoko nyocha ywak ni sani koren flatted mar from 800 no kunya ngene ko chuponi 800 balizo ni miriambo
kuom serikal nikech kare gisi ni mean testing en 300 onego wacha onego check ingene nikech mean testing kaka ni pimo na mokalo chien chani ipimi ni to nyalo mari yuto chalo nade dak nade mani mitiyo go kaka rapim mar keto ni pesa michulo dwe ka dwe ingene wuonwa nodhi Eldoret to penje ni to jaduong' in gang'o to chako pimo kaka ode chalo chako pimo kaka ode mino matin chalo ochako pimo kaka dala ne chalo ochako wacho kaka en gi gari koro kae tijisi ni in no be choro sinalo projo ga ochil dwe ka dwe lakini je ni projo bor mokti koro ino ka kwanza ni udhuruk mo ko kelo kaka en chamondi okete pesa moro ma to kana mshahara loge go ya ni cha ko gele moro timo ji mangeni kasa ka penye to ino kiti to era ki wacho chulo lo proga ochele dio wacho ni no ka ng'eyo ni giri penya mondo ang'i mbasa machulo ana ng'eyo ni jogi penya kala la chalo koro e yorie ko joma pok ndikore na shamo wuoyo go kawuono niki kilichri ahinya kilichri ma ikro wayo kaka igori lichi gweng' ma ni kundu dhok opong' an gi dhok 35 an gi gik mang'eny an gi lo mano ma kit chulo malo cha ogiwacho ni ng'an nigi nyalo no system cha dhi gola kama in gi nyalo cha di wacho in gi dhok ariyo ikati gi dhok adek minyiedho samoro inyiedha 300 ml dhok ang'wen gi temi 1 liter lakini an gi dhok ang'wen manyiedho an gi oduma maromo kama koro yo minyiso ni kuma licha ema mi bedo gi 800,000 daktari wawachi miriambo ok miriambo gine ko kiti gigi be mi pesa in mana nyakingini ya kini gi gigi be gin meki be gini pesa kain jaduong' kata dayo kata janyuol dala ma nyithinde matiyo to konyi ino kiti ini konyi gacha koro ngene samije wacho kaka wacho moko nyaka gole yonge mshahara nyaka gole anaonge gi yuto mara yuto in kaponi sen joka ka okmi in joka kaka bet in gi dok mana achiel kama mana gi munage feel kacha mondo okonye yo to kibelo janyadhi ahinya to be nyadhi ne makore gi golo mang'eny ka Dio ng'amato pejo kama ber kabisa mar wach mar chanjo chanjo ni gima ber chanjo konyo ji mondo kik yud tuoche ma otherwise ne gin preventable samo kitimo chanjo nikech misinformation disinformation mantiere yudo ka inyo in gi nyithindi madhi hinyore koro chanjo to wach maber ma samo obedo rolled out onego bedni ji kawo chanjo mondo konygi wach moro mar community health promoters mangato penjo universal healthcare nyamana tiyo ka community health promoters obedo sensitized ntiere obedo supported to na chamo cheko wach ma community health promoters erwa Kenya kai wana gi jomiluongo ni wasumbni gin jok ma bedo exploited nimar a community health promoter moket momendo go beni konyo jopiny onego beni chulo pesa ma decent kidi South Africa a community health promoter ichulo $130 edwe kadwe manyiso ni en ng'at modhi odhi kacha otemo ng'iyo ng'at matuocha otemo sensitize mo ore hospital mano michulo kokocha minimum wage kucho $40,000 to kiyudo kae ichulo community health promoter $3,000 sama $4,000 kata ka ng'eny $5,000 kata ma ng'at ma wuotho dala ka dala gi $5,000 kidhi dala moro nyalo kiekuo moketie gombo omi wacho gimoro achiel community health promoters ma sirikal wacho ni dwa tiyo gogi nyaka chulgi pesa moromo at least sirikal onego chak chulo gi decent wages minimum wage kata ma $15,000 koko dio nembele ka lakini pesa mimigi sani keto gi loko gi wasumbni keto gi thagruok moko nego beni bede mane gi manyacho community health promoters erokamano wach mari mogi daktari aneno ka saa oseningo matek ahinya awacho ni ntiere gene wach mar ministry of health ni ka wan ka gi dwale ma neno ka very decisive wan ka gi Dr. Logo mung'e wach mag thieth gi ma ben osebede ministry osebede NMS mochako bede union mung'eyo gigi wan gi geno kuom weche mag healthcare gimno timore lakini gigi buma timore ka wan gi counties ma accountable nti counties ma timo gik mabecho kaka county ma Homa Bay kaka county ma Tharaka Nithi county ma Nyeri
kaunti mar Homabay aneno katemo ka, lakini nitie counties motimo tama. Counties ma Kisibi tiyo maber kabisa. Nitie counties motimo tama ma gigi pod ok timre. Koro wadwa ni jopiny onego ng'e ni health ni en right wa. Health ni en maro mane lwetwa. Nyaka wan mwadhire. Nyaka wan mwaket MCAs, governors gi accountable mondo ket budget. Makeje hospital to onge yath. Nyaka ipenji. Sani ilo dakteche oro counties. Kidhi county, kiyudo daktari. Nyaka ori penje ni kanyo daktari yath bintie ma daktari ndi miya madhi konyo koso pod adhi bedo gi pod adhi nyiewo yath oko. Then mogik kik uyie pharmacy yawe dho hospital. Okay. Ero kamano. Wanyalo tiyo gi article 37 mar katiba o petition go county governments. Ni uyie ne jogi bedo kanade. To unungi yedhi hospital koso ma owandu. Koso ma owandu. Ero kamano daktari kung'uyo kod okinyi ma kawuono. Ng'ato nopenjo moro ka iluonge ni Davji Atela ni nyingi ni chalo mar abonyo. Ana muhindi ma daktari luonga ni Black Indian. Ana muhindi ma joma nigi discriminate hapa no kan. Lakini nyingi wuok kuom Osef Wuon ne foreman mar contraction gi. Ko nutugi nyingi luongi Davji Bimji Atela. Nusipne kabisa. Ko kana nyola na ochaka nyingi usipne no. Mano mimi no kan nyingi mar muhindi. Okay. Isa dile mo family no India kocha bende. Amacha sepuno wa. Ero kama na inya daktari kumuyo kodo kinyima kawuono. Manya sachi kwe bedi kodi ero kama na. Ero kama na inya. Ng'ano ma en Mzito to en ng'ano ma ochopo bei mar Uzito. Ane Mzito, ane matelo ne komiti mar G50. Donga chopo bei. Gi G50 mano ichopo bei mak Uzito. Ai, ane Mzito ne amondo puodho kayo cham kendo apongo gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei. Gunde 50 mano itemo mak Uzito. Refa, chungare tugo no matin. Ane Mzito, ane man kod gonde mang'eny e lig. Aseloyo gonde 50. Gonde 50 isechopo bei mak Uzito. Nyiew Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest, Mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak Mzito kawuono enengo mogonyre ka ofani poko rumo. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata yuatole namba mar 0726943815, ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor Kijabe Street, kata yuatole namba mar 01109927273, kata 0784540 ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata yuatole namba mar 0728086. Monid kwa odari moweri kod jakoyo kaka stetun mari *811*414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Monid kwa odari moweri kod jakoyo kaka stetun mari *811*414#. Obed ring'o, oganda, alot, nyoyo kata chips, Royco mchuzi mix kelo ndhadhu mamit e chiemo duto. Orue kamoro achiel ne kit chiemo mopogore opogore. Pika kama wewe na Royco mchuzi mix. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Ringo
Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osetem ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Yoganyana Winja, I Raila Amolo Odinga. I hereby submit my application for the presidency, which will fall vacant later this year. Amolo, yeah? Wunya legi gala gala, nga wunya legi yuri yuri, wulu wudo gingi gala gala. Aile kanyo kenyi gala gala, telu tingu mana tungilu inju chupu, nyangu tingu mana tungilu inju chupu, wambu wunya legi gala gala, aile kanyo kenyi gala gala, Kisumu City chonjo chonjo. Adwa ni koro to walunge lunga kanya kwa Mgajwang kokalo kuom ote ma wacho ni motelo kacha. Wadwa ni mondo mia ami puonj manimba mana bang' kinde mano kende kokalo kuom weche ma osebedo kwa yalo ka mag tuo che. Typhoid fever en ang'o? Typhoid en tuo ma ikelo kod bacteria miluongo ni Salmonella typhi. Joma nosomba ero ji koro ng'eyo kama lose ni ikele kokalo kuom oko mar dhano ma kama nitiere kod kudni ni. Inyalo game kokalo kuom chamo chiemo mantiere kod kudni ni kata mana modho pi mantiere kod kudni ni. Ahinya ka kwarito weche mag ler, gimiluongo ni hygiene kod sanitation nyaka waket malo ka wadwa ni wageng'e. Alwora marwa nyaka Mgajwang pige ma olil kik watigo. Samoro bende pige ma wayudo kokalo kuom freji ma samoro kichwako pinya kwa ramogi ma kamoro kikore kod oko mar dhano. Gin ranyisi mage? Ibiro bedo kod del mochwakore. Samoro i bende ibiro bedo ka koro kai, wich bar nitiere kanyo, kanyakla kod ambulolo bende nyalo bedo go nyaka Mgajwang. Mae momiyo piny owacho mar piny Kenya ka kokalo migawo mar thieth sani koro wacho ni chanjo sani kod nitiere mano chak chiw. Nyo winjo lendo mano wach nyoro kod DG mar health odiochieng' manyoro weche manyien mane wach mayalo ka okinyi makawuono nyaka Mgajwang. Pek mar tuo ni nitiere kodwa ka e sub-Saharan Africa ka wayudo chiegni dhano ma hewo milion 9 mayudo typhoid fever ma endi bende kelo thoe malawo na 1110 higa ka higa kaloro kod data mar 2019 nyaka Mgajwang. Ahinya joma modak kuonde mag dak mayuto gi nok ahinya. Mae pek matuo ni koro kelo nyaka Mgajwang. E lipod nondo mane ogol higa mar 2010 nyaka higa mar 2019 ne odiero higni maromo 10 chiegni cases maromo 95 kuom dhano 1,100 noyud ka nitiere kod tuo mar typhoid ni nyaka Mgajwang. To ithiedhe nade nyaka Mogi Chikiti abro bedo ka ng'isi ka kalure kod ote momiwa kanyo kod bad migawo mochung' weche mag thieth e Kenya ka. Oman! Su! Ole konyo pingi ma pinyu inde. Nga wunya legu wiye konyo pingi. Aile konyo pingi ma jogi winjoyi. Wame konyo pingi ma pinyu inde. Kisumu benora motele ramogo, Telango benora motele ramogo, Paluya benora motele ramogo, Ngagunya lego ya wayi konping, Wambugunya lego wi babi konping, Wamiero akia wapinyu winjui, Mombasa benora motele ramogo, Ngagunya legu wi konping, Mbi konyo pinyenge majogi winjui, Talango bendora motele ramogo,
Kikuyu jogo ramotele ramogo. Mombasa mbeno ramotele. Amolu. Ngawunya lego wi konti. Omina kinyi wi mangungo babe konyo bi. Aloko wa penjo ye konti. Ngawunya lego ya wa ye konti. Ulago wuda lotu wato babe konti. Ele konyo pingi majogi vinjoyi. Mole konyo pingi majogi vinjoyi. Masunge mbendo la motele romogo. Kidi ulaya jogo la motele. Yay Pentagon. Ngawunya legu wiye konti. Mano pado mane to ninja duno no dialogo Jakom moluo Raila Amolo Odinga. Dakika 45 tok saa dek mar okinyi makawuono. Tuo mar typhoid. Kanyakla kod chanjo ma wacho kanya kwada Mogajwang ema bende korwa yalo wach ne okinyi makawuono e chenro mar Kogwen bang' yango ni tuone. Nitie gund penjo ma japiny samoro nego adwa ni atiek wach mar yalo ni weche mag tuo ni komondi koreka mi pado matuni nyaduno kaka en ma ok ang'uke kata nikech ang'eni kamoro abro bedo ka chwanya jomoko. Omari nakwiri jakimoso. Omari. Nitie kit nonro ma jolony weche mag thieth jotiyogo e wach mar fwenyo tuo mar Salmonella typhi kata typhoid fever ni. Timo gimiluongo ni blood culture nikech kit tuoni nyakwara Mogajwang samoro oket kod tuoche mamoko bende machalo malaria. Owuon ni kar ni en malaria to oket malaria samoro kata mana influenza, dengue fever ekin mamoko te nyakwara Mogi. Mae momiyo kit diagnosis mare okete ong'ala manyime iluongo ni blood culture. Joma tuoni osejoko ndalo machon chananeno kane gitimo gimiluongo ni Widal test. Kaka thiedhe nyakwara Mogi ber ka idhi e od thieth machiegni kodi kiwinjo ranyisi ma wacho ka tibro timni pimo makende kofwenye tibro keti yath. To kata kamano nyaka wakaw okang' mamalo ahinya mar rito ler seche duto te. Pimi modho be ichwake be ithiedhe kaka dwarore. Alura mari bende ler. Kamidhie oko bende ler ndi nyakwara Mogajwang. Udi matindo gi be in go ipacho. Kapok igedo nyaka ikuong iger kuonde ma konyruok omonde. Mondo wageng'e nyakwara Mogajwang nyakwane ni pi ma wamodho nyaka bed pi maler ma orite yo mowinjore otimne chlorination kata kichwako pi bernde arita maber alwora mari e weche mag to ler kinde ka kinde nyaka wakaw tim mar luoko lwetwa gi sabun gi pi mamol. Hand washing ne opuonja ahinya 2020 ka. Health education ma koro watimo ni nyakwara Mogajwang puonjruok magala moro koro community health promoters gi public health officers gi jite jopuonj mane sikul ang'eni nitiere subject manyien iluongo ni learning area miluongo ni ENV an gi jo CBC koro gipuonja ni ENV iluoko lweti maler gi pi gi sabun kisea dhi e od cha nyaka iti kode kapok igo mlima kapok ichiemo nyaka ne ni timo kamano. Sani koro wantie kod gimiluongo ni immunization kata chanjo typhoid vaccination bende biro duoko chien ndi thuolo mar gamo tuoni kendo mi rateke moko mag dendi moko manyalo mi yot mar geng'o yudo tuoni nyakwara Mogi. Mae momiyo sani koro itime e yor galamoro. Okang' mogik en ni WHO sani koro o recommend
tiyo kod chanjo miluongo ni typhoid conjugate vaccine TCV iluongo ni TCV kaka yo makende ma koro timo godo gima iluongo ni rollout mar National Immunization Program madhi nyime Kenya ka nochake nyoro nyolande nyoro obro timore counties 47 Kenya ka mangima kuom mano medo jiwi ni ka dipo ni joge duongo kaka ne opuonjore nyoro ge wendo manyocha wan godo chieng' tich ariyo cha tich ariyo yes adwa ni anga tiek wach mar salmonella typhi kata typhoid fever ni Otino Jawaya wacho na kanyo ni piny masani pod ni ng'ato onge choe dalane awuoro ndi ni siemo ni ndong ineno kama oyugno cha ni kacha dhiye biro yudo kama inyalo konyorie makosa maduong' ahinya e piny luo sani ndalo machon ne wan gi jomoko ne luongo ni Dibora Afya ne puonjo kang'no ne wapuonjire uru jokama wabed kod gigi wagenguru godo wich kuot gi tuoche moko ma samoro wanyalo joko kokalo kuom timbewa kaka dhano. Korgiru to chonjo chonjo Musalia we chonjo chonjo Alala wo Mombasa chonjo chonjo Inga wonya legi gala gala Ile konyo kanyi gala gala Telu tingu mana tungilu indu chupu Yalam tingu mana tungilu indu chupu Wonya legi gala gala Ulu wudo gingi gala gala Ile konyo kanyi gala gala Inga wonya legi yuri yuri Muliero aki gala gala Wami konyo kanyi gala gala Jalu tingu mana tungilu indu chupu Yanam tingu mana tungilu indu chupu Kamogi tingu mana tungilu indu chupu Magara wudo mingo chunju chunju Wunya lege gala gala Sami wuru singa chunju chunju Kiaga baba chunju chunju Singa wunya lege yuri yuri Kaili kanyo kenyi gala gala Muli eru kwili gala gala Singa wunya lege yuri yuri Dakika 53 tok sadik mar okinyi ma kawuono nyakora mogi otimo gik mabede ne pod amedo ng'isi kalore koda puonji mathoth ewi typhoid conjugate vaccine TCV
ma wacho wachne motelo kacha nyakwar Mungajwanga sebedo ka ng'isi kanyo gimomiyo WHO timo recommendation kata recommend tiyo kod wach ma typhoid conjugate vaccine ma sani koro to Kenya en achiel kuom pinje. Typhoid fever en achiel kuom pek kata midhiero kata tuoche makelo pek ne midhiero ne oganda jo Kenya. Ahinya ne nyithindo mane boo higa mar 5 nyakwar Mungajwanga. Thoe mokelo miyo nyithindo kata ok ne birthdays mag-gi mar 5 nyakwar Mungajwanga. Kenya osebedo ka neno kendo pimo mar tuoni kuom ndalo mogwaro nikech pek mokel ne oganda jo Kenya gi dwaro mar konyo rito ngima ma en ting' mar sirikal, chenro mar jiwo weche mag wash, weche mag arita gi ler, tiyo gi pi maler gi gik ma kamago nyakwar Mungajwanga. Gin mago gin okenge mamoko ma bende konyowa duoko chien gamo tuoni. Kata kamano, typhoid conjugate vaccine en achiel kuom yor neno ni jowa obedo kod ageng'a mar gamo tuoni nyakwar Mungajwanga. Osepuodhe, osepime kendo yud ni ober kabisa. Gima jolony wacho ni efficacy. Ono pime pinje machalo Nepal, Pakistan, Zimbabwe e kiri mamoko ma bende oseng'iso okang' maduong' ahinya mar duoko gamo tuo ni. TCV sani koro tiyo kode e piny mangima. Kenya en achiel kuom gi nyakwar Mungajwanga ma bende WHO bang' yango gi nonro magisetimo yango ni ober kod ngima dhano. Kuom mano na medo kwa jowa ni ma en sa nyakwar Mungajwanga. Campaign masani koro dhi nyime mar chanjo ni nyithinde kinde dweche 9 nyaka higni 14. E ute mag thieth mag piny owacho, mag misen, mag piny owacho ibiro time kuonde mopogore opogore Kenya mangima. Chanjo mar TCV ni ober, imi dos achiel kata single dose ober, kendo mi rateke mag dendi manyalo garo gi chien tuo mar typhoid kuom higni malromo 4 gi wiye. TCB imi mana dos achiel kende, kendo mi ageng'a kendo rita kuom higni malaona 4. Kuom mano, nyithindo ma jodweche 9 kadhi malo nyakwar Mungajwanga nyaka higni 2 vaccine kata chanjo ni ibamni kanyo ema koro dhi mbomi e sindan ni ne nyithindo. To nyithindo ma ni kind higni 2 nyaka 14 badi ma korka cham jolony ma dhi time nikech ging'eyo kit nonro gi lony magingo mar timo gimoluongo ni administration mar vaccine ni. Kuom mano jonyuol, jorit nyithindo mwaluongo ni caregivers gi ji te, ma en milome ma kwayo ni odonje it jopiny te kuonde ma ji rome, kama jodongo budhe mugoyo ajwa upimo godo kaka piny ringo, kama mine bende rome weche mag nyuol wuoro, kuonde mag lamo, kanisni, kuonde mopogore opogore. Ok wajiwo uru wach ni mondo wabed kod jowa mangima gini kare kabisa. Kokalo kuom milome miwinjo kanyo ka kelo ni okinyi ma kawuono nyakwar Mungajwanga en 3:56 mar okinyi masani. Ngima te mwandu nyakwar Mungajwanga ok warit ngimawa. Adula na kweri ni we miende gi adula. Yai wul yai. Ken. Mano to koro mi amane ken. Wunya le wi konti. Nga wunya le wi konti. Rumu pita bendo watotale ramoko. Jaloch mara makawuono mar Roiko en Evelyn Aoko kawuok kanyo kong'isa kama wuoke. Roiko mchuzi mix, pika kama wewe, ladha ya kupendeza hadi kwa meza yako, ladha ya kweli hata kwa jikoni kwako. Evelyn Aoko, ID number, phone number, en kawuono losono omena manumu. Matech. DC Areo. Oyodo wadianga beach kacha sindo. Koso yude osenge. Koso yude dunga. Koso moko mach. Lose malero, luoke. Omuno moika. To bendo komoyo motuo. Oyo. Banko se chielo mo maber. Otungu mar kabich moseng'ado maber, obole ya kanyo molokre golden brown, ochako medo nyanya wiye kanyo, otoe matindo tindo, opori chumbi matin mondo nyanya med tore matindo tindo. Moketo ka kidogo tu.
Kaka ndiko ote ni, ochalo ng'ama na ng'ama wuoyo koda, ni mae kaka otedo, okay? Amba somo mana kaka ndiko. Oloko kama, to ka omende mana oseluoko cha, to kete wiye, to loko kama, to ole pi kidogo tu, to pore Royco Mchuzi mix mare, to ume, to chwakore chwaka, to wacho ka ni en gi kuon mariewa moro ka ma bende en go ka. Ni maka gini lolore e dangi. Chunyo mena mana kod Royco Mchuzi mix, kosechiek, tigole, kado